Nyakoro mgajon kamoro mora mintiere osoromo kanyo sa 7 e wange marudo chieng kamoro mora mintiere machiegni weche mago manyien mag Migago. Odiochieng' majaber chieng' tarik 20 dwe mar 11 higa mar 2023. Geno mara ni dhi nyime gi odiochiengi e yo makare machiegni. Kok manya koro mgajon waid thund weche. Obila maneko penje skund sekondar Mamahero e Alego Usonga onegi gi jonjore. Katika wakati huu kuna mambo mengi ambayo tunahitaji ya kimsingi. Kwanza ni mahali salama pa kuishi. Pek maroula medonenore pachoka. Kama kuom joten migepe ne opogo chiemo ne jodak makwale kama oula ohinyo. Na mimi nataka kueleza wale watu wanaongea na rais. Wamweleza kuwa watu ya Bungoma wanataka wapewe kazi ya kufanya katika kampuni ya Nzoia. Kazi ya kupanda miwa, kazi ya kulima. Hiyo sio kazi ya NYS kutoka huko. Moko kuom josiasa ma Bungoma dwaro ni rowere mag NYS kik ndike tich e kambi mar sukari man Nzoia. Ne kwaro ngajuang pani ntiere thuolo mano mar oronwa ote ko kalele magwa magote machoka rede ka uchiele no mbui magwa bendo abiro ni achiel ka chiel mano mbui marwa mar Facebook kanyakla kod mano mar YouTube itudri koda mbui maga bende yudagi nying mar Sharon Ngao machiegni. Obila ochako tima pedha ne kweth moro mar njore ma itudo gi nego bila moro kendo hinyo nyawadgi bang' monjo gi okinyi makawuono e kinde mana gitero penje skund sekondar Mamahero mantiere Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Jonjore go bende nolal gi bunde ariyo mag obila go. Jodak magwenge go wacho ni monj no notimre saa 6 okinyi ka jonjore go nomanre gi beti ma bende nomonja apisa go kendo chadho gi beti ka apisas marito penj no ringo motony e lwet jonjore go. Commissioner ma county ma Siaya Julius Otieno kod komanda mar obila e county no Kleti Kemboi onyiso jonyuol ni kik gibed gi kibaji nikech penj go biro dhi mbele kaka osechana ka nonro bende dhi nyime e wi monj makamano. Okinyi abiri duka kachopi duka twawinjo koko kwaringo wabiro ka twanwango kosenego ofisa ka magino obwogowa kendo wan gi lit sana nikech kora wapaga nyithindwa gi kubitieko papers mek gimodong to wakwayo mondo arito bed ka mondo tim uchunguzi mondo wanena ang'o motimre no ka polisi minyalo neg to koro wanto wachal nadi. Akwayo jotelo mondo owuothie here waka mondo nena ngoma dhi mbele. Nilikuwa kwa shamba ninalima naona watu wanapita mbio wanateremka. Kuna wengine walitoka na majembe pande hii ya juu ya chini huku wakitoka kwa shamba. Naona pia wanateremka mbio. Sasa sikujua kitu imeendelea. Nikasema acha nimalize shamba yangu hii kwanza ndio nifanye nini ndio niende. Sasa kufika kwa barabara nilisituka sana tu wameua ofisa nimeshangaa sana. Kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Nataka tupate security ya kutosha itusaidie. Daten migawo mar arita kwe Kithure Kindiki otelone romo mar kamiti maduong' mar sirikal marango chenro mag kedo gi njore mag omenda kod mibadhi. Romo no mane obagi e log tich mar Harambee House oketo kenge mag chik kod teknolojia mag geng'o maundu kod njore ma itimo yore manyasani e weche mag omenda. Njore makamago ma bende itiyo godo e yor siro timbe mag omenda. Njore makamago ma bende itiyo godo e yor siro timbe mag monje pachoka. Jotelo mano yuore romo no ne oriwo kodoka Attorney General ma pachoka Justin Muturi, Gavana mar bengi mar CBK Kamau Thuge, Ugai mar obila Jafet Koome kind mamoko. Na kwa ramgajon kupogro gi mano kwanata malo 6.2 mag nyithindo e kaunti ma Busia inyuolo ka kind gip mag nyuol poko chopo. Jonyuol ikwayo mar mondo miyo manyi yore mag reso nyithindo makamagi mar mondo miyo kony ngimagi. Magi duto no yanga mana bang' odiochienge machuok tok piny ngima hingo odiochienge dhialo nyithindo ma inyuolo kapok kinde mag gi ochopo. Jalony mochung' ne migawo mag nyithindo ma inyuolo kapok kinde mag gi ochopo e kaunti no okwayo jonyuol mondo rit nyithindo maket kod magi e yo makare wirani gi jabedo gi liet mathoth. 2 ambao wamezaliwa kabla ya siku na katika ile unit yetu ya nursery tuna watoto ambao tumewaweka kule ni 60% ya hao watoto ambao waliozaliwa kabla ya masiku. Na katika kulinda hawa watoto kuna changamoto ambazo tushaongelea kuhusu zile shida ambazo zinawapata. Tumeangalia mambo ya joto ambao wakati mwingi wanakuwa na joto ambalo lilopungua mwilini. Kwa hivyo kuna ile
intervention inaitwa Kangaroo Mother Care, ambayo tumekuwa tunasisitiza kwamba wamama wao wakiweza kuwafunga watoto wao katika Kangaroo Mother Care. Then tumeongelea changamoto kuhusu ya wao watoto ambao wanakuja na shida za kupumua, na kuna vidude kama vile CPAP ambao tunahitaji, ambao inatusaidia katika kuwawezesha watoto kuweza kupumua kwa wema. Kila mwanamke ambaye amepata mimba ajue kuna hospitali ambazo zinampatia hii huduma, apate kupata ushauri wote kutoka kwa wataalamu wa afya, ndio waweze kuokoa watoto hata kama wamezaliwa mapema. Watoto kama hawa wanahitaji equipment kama incubators, wanahitaji equipment kama echo ya kupima kama rosa au siko sawa, wanahitaji madawa fulani kama kafeini ambayo inaweza saidia waishi. Na kwa hivyo hizo vitu zote zinaweza fanyika tu kama county government inaweka kwa budget mambo kama hayo ili tuweze kutekelezwa. Mgonjwa kwa kaunti Mabusia tirinyewe kaunti mama Kilifi. Serikali kaunti Kilifi lando negise kedo chutho gitonyal diema e kaunti no. Bang report mogik mar nyal diema ne olanda higni abiriyo mokalo. Kane oloso gi jofwambo bang' timo campaign mag yore makare mar tiyo gi cho. Jalup gavana ma kaunti ma Kilifi Flora Chibule wacho ni gisekedo kod tuo nyaldiema gi kwan atamalo 100 chakre higa mar 2017. Dwaro ma kamano bende biro tok migawo mar thieth e kaunti ma Kilifi yango ni gisani kwan atamalo 86 mag jodak e kaunti no tiyo gi chope. Gwenge 955 e kaunti no bende osepuonji yore makare mar tiyo gi chope. Tunafurahi ya kwamba kila mwaka inakwenda kuadhimishwa, na sisi watu wa Kilifi tumejipanga vilivyo. Tunasema ya kwamba kuwe na maeneo ya vyoo, na pia tuangazie uoshaji mikono haswa kutumia sabuni. Kwa Wakenya wote, wacha pamoja tuhakikishe ya kwamba malengo yetu ya kwamba tuwe na zero magonjwa yanayohusikana na sanitation yaishe. Tuwe mstari wa mbele, tuwe champions for WASH. During this rainy season, as a county government, we have set up an emergency operations center that are handling responses from the community in terms of flooding, in terms of diseases. We are doing disease surveillance. We have a number that is 1535. That is a free toll number you can call, so that our officers from the department of we are working as a multi-sector, Department of Disaster, Department of Health, and of course the national government, that is the Ngao or the coordination office. So we are responding to the cases that arise. Want all Kenyans in the Republic of Kenya to access sanitation by the year 2030. We are happy Kilifi is assuring us that by 2024 Kilifi shall be open defecation free. And we call upon all the other counties in this republic to ensure that we remove the shame of suffering from diarrhea or getting sick because of diseases we can otherwise prevent by using toilets. Sirkal mama loko kale migawo mochung'ne dongruok mag pinje mag Afrika ma ugwe kod kuonde motuo otero chiemb konyo ne familia mohewo 100 ma pio ula okelo ne midhiero e gwenge ma Kiwegu, kaunti ma Kwale. Migawo notero ne familia go mojot e skunde primary ma Kiwegu gunde 186 mag mchele, gunde 186 mag oganda. Kotene ko jatend migawo mochung'ne kunyo mwandu mawuok e buolo Salim Vuria. Jatend migawo mochung'ne dongruok mag pinje mag Afrika ma ugwe kod kuonde motuo Penina Malonza wacho ni sirkal oketo tenge bilion 2.4 mar nyiewo chiemo kod gige mamoko mag jogo ma bende pio ula okelo ne midhiero. Kaluwore kod gavana ma Kwale Fatuma Chani, udi mohewo 700 pio ula mikelo kod koth mapek bende oseyuero. Sasa hivi tuna nyumba zaidi ya 790 ambazo zimeathirika ndani ya kaunti hii, ikiwemo Kiwegu ikiwa ndani yake. Na katika wakati huu kuna mambo mengi ambayo tunahitaji ya kimsingi. Kwanza ni mahali salama pa kuishi, na ndio sababu tukaamrisha kuwa au tutoke katika zile sehemu ambazo tuko tuje sehemu hii ya shule. Serikali na wizara yangu ambayo inajibika, rais ametenga pesa wiki hii bilioni 2.4 ili tusaidie wananchi wa Kenya. Sisi kama serikali tunafanya wizara zote kwa pamoja
atakaye kwama kwa maji ataokolewa na boti. Kama boti haingii, tutatuma ndege imuokoe. Pia vile tunaangalia mambo ya mabarabara. Zile barabara ambayo imekatika, tumetuma mainjinia katika sehemu hii na ripoti itafika na bado zitashughulikiwa. Kwa hivyo nataka kueleza tu wananchi wa Kwale, hamuko peke yenu. Moko kuom josiasa mawuok e kaunti ma Bungoma koro dwaro ni rowere mag NYS kik ndike tich e kambi mano mar sukari man Nzoia. Gileko ni ndiko rowere mag NYS e tich e kambino miyo jodak makono koso yudo tije e kambi onogo, kendo koro kelo negi ngima matek ma bende gisebedo ka gikale. Giko jotelo mag gwenge go motudre machiegni kod sirikal mondo donje wachno kendo neno ni jodak makono emoketo ng'ala manyime e kinde mindiko rowere e tich. Negilose kinde ik moro mabende natimore gwenge mama banga e kar chung'od bura Makandui. Na mimi nataka kueleza wale watu wanaongea na rais, wamweleza kuwa watu ya Bungoma wanataka wapewe kazi ya kufanya katika kampuni ya Nzoia, kazi ya kupanda miwa, kazi ya kulima. Hiyo sio kazi ya NYS kutoka huko. Mimi naomba viongozi wa Bungoma, najua wengi wao wako na chakula kwa mdomo hawawezi ongea, lakini hawa raia wa kawaida wako na shida. Wengi wao hata hawajakula kitu tangu jana na hawajui jioni watakula nini, na ile hali tuko na viongozi. Sasa mimi naomba rais wa Kenya Daktari William Ruto, tafadhali hawa vijana ama hawa watu wa Bungoma ambao walikuwa wanategemea kampuni ya Nzoia, walikuwa wanafanya kazi ya mkono ambayo imechukuliwa na watu ya NYS, toa wale watu ya NYS urudishe wale watu ya Bungoma hasla wafanye hiyo kazi. Kopogore gi manya kwa ramgajuanga koth mapek mamedo chue kaunti Malamu osekelo muoch mar tuo mar nyaldiema. Yangore nyaldiema osemuoche gwenge kaka Kashmiri manie chula Malamu kaluwore gi gudruok mar pi. Sirikal mar kaunti Malamu olando ni oloro ohala mago mag chiemo ma iuso e geng'a paya mar kedo gi tuono. Jo ohala to medo golo ywak margi e wi okang' mar loro ohilni magi. Ningependa kama mama suluhisho la kufanya serikali tutambue, ifanye mazingira kama vile wakati wa corona, siku tufungia, utufungie wiki, utufungie siku 2 tu. Sisi ni janga kwetu. Lakini saa hii kipindupindu kimekuwa hatari mpaka sisi hatuwezi kuruhusiwa kufanya kazi. Siziko njia za kuzuia, tunaweza kuambiwa tuoshe mikono, sanitizer watupe, kama ni water guard kwenye visima tunatia, tufanye hivyo vitu kama hivyo. Na samaki kusema ule ukweli ukimaliza karanga ano sanduku ambalo litafinikwa. Na kama ni gloves tupewe tuvae, tuwafunge customer wetu kwa ustaarabu. Kama saa hizi tayari kuna wamama wengine wanalia njaa. Kuna mwingine anaweza kujitahidi, mwingine hawezi kwa sababu yategemea aweke karai ndio akule yeye, awapate na watoto wake. Yeye ndio ni mama, yeye ndio ni baba, yeye ndio ni kila kitu. Hatukatai, ugonjwa ni wa Mungu na lazima tuukinge, ni lazima tuulinde. Lakini tuone ni njia gani ambapo inapitika katika sauti ya kuziwia haya maradhi. Kwa hivyo fungueni, tahadharini. Watu wafinike za kula, wajulishwe, dawa zitolewe, mitaa isafishwe, itiwe dawa. Ndio sawa. Sio sawa kuambiwa watu fungeni kazi. Funge kazi ya nini? Wizara ya Health imefanya jambo zuri sana, kwa sababu kitu cha kwanza health come first, kisha pesa baadaye. Huwezi kuwa na pesa na kama wewe hauna afya nzuri. Serikali ifuatilie, kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa mwingine hatari sana. Yaweza kumaliza mji mzima, yaweza kumalizia familia nzima. Ngajonko pogre mano kutoka pogre weche manyien matimore kaunti mano Malamu atere nyake kaunti ma Kilifi. Ekine makoth medo chue e gwenge mopogore pachoka. Tende kaunti ma Kilifi kokale Migago mar pur jiwo jodak e kaunti no mar mondo migidonje pith mar olemo mabiro konyogi e yor pur gi ohala. Kolose gwenge matezo e kinde nyisruok mag gige pur manag bende geto rowere. Apisa mochung'ne chenro mag pur Kilifi Teddy Yawa owacho ni tende kaunti ma Kilifi ochako pogo kodhi mag maembe, machungwa, nas kod njugu. Jopur mohewo 5,000 oseyudo kothe makamago. Rowere ijiwo mar mondo mi obede ong'ala manyime e donje pur gi ohala kaluwore ni mano ema bende biro ndiko gi e tich. Kupanda miti ni kuzuri, lakini zaidi ya vyote
Mimi himizo langu ni kwamba tupaondoke pale kwa kwamba tunapanda mti tu ambao labda pengine mbeleni hata yani uzuri wake ama pengine matumizi yake hatutayaona. Mimi pia naomba wana Kenya, wana kaunti ya Kilifi na kote tupande hii miti ya matunda. Unajua mti wa matunda kama kwa mfano mwembe utakupatia matunda na baadaye pia ambao utakupatia, kuliko kupanda mti ambao ni mti tu ambao labda pengine hautakupatia manufaa in the next like 10. Jaod bura Kakamega Elsie Muhanda ogolo kwa ne piny owacho mondo par kendo dwaro mar loro kuonde jot mag nyithindo mag ji giwegi kapo giketo lwasi makara ne nyithindo makamago. Koloso Shinyalu e kaunti ma Kakamega, jaod bura nowacho ni ponono ni olor ute mag jot makamago nyithindo biro yuda chiedh nade mathoth. Bendo ko jonyuol mondo rit nyithindgi makare e kinde ma bende skunde olor. Chutho to nyithindo manyiri mar mondo miyo ked kod iye ma omundo. Nowacho magi duto e romo manokelo kanyakla nyithindo mantiere gi pok mopogore e kar jot mag Grace Alliance Ministry e gwenge mag Shinyalu. Wasi enforce ile walikuwa wanasema ya kwamba wanaweza taka kuclose orphanages. Kwa maana wakifanya hivyo sijui watoto wetu wataenda wapi. Lakini niliona waliweka break. Kwa hivyo mimi nafikiri hawataangalia hiyo. Na pia ninafurahia vile hawa watoto wako na talents. Unajua unatusaidia kwa njia mingi because you are keeping these children busy. Na vile tuko kwa likizo tunaendelea kufunga. Wazazi muko? Wazazi muangalie watoto tafadhali. Wazazi mjue msichana wako ako wapi, kijana yako ako wapi. Sitaki Januari ikifika mambo ya mimba ya mapema tupate watoto wengine wengi wamepata mimba ya mapema. Wakati walitangaza ya kwamba zinaenda kufungwa, kenye nilikuja nikakuwa kwa mawazo yangu ni kuna watoto wenye wanaweza endelea kuishi hata bila kuwa kwa orphanage, lakini wako na talanta. Kwa sasa hii tuna nature talents, huwa tuna mtoto yote mwenye ako na any talent, may it be athletics, mpira, dance, kila kitu. Hata kama kuna miaka 3 na kuna talent, tuna nature that talent. Joremboda boda manyasani matiyo giteko stima Mombasa yuak kaluore gi okang' mar kambi magapiko mamedo gi nengo mar chajo betri kowuok siling 215 nyaka siling 290. Gikoni kambino mago magapiko ne okawo pachgi kapok ong'ado mano mar medo nengo no. Gino magikoni dhi ataro mar winjruok manyocha gitimo e kinde mana gi nyapiko go. Gibiyie chulo nengo manyien no ma okawo mano to odwokne gi apiko mabende negi manyachon mabende negi tiyo godo. Kambino kapok omigi apiko manyien go mabende gikoni ok nyal tiyo e yo mowinjore to chutho e kinde ni makoth chwe. Katika mano tend kambi mano mar apiko no to ramoni nengo mana giketo mokwongo mar siling 215 ne en mano mar chako ohala kendo nyaka to koro med nengo makamano. Na changamoto mingi sana kwa sababu hii betri wanatuletea, hii betri unatoka kutoka Kongowea mpaka town inakula 40%. Imagine ikula 40% kutoka Karama mpaka town na ukirudi utakuwa umepata pesa ngapi? Umekuja na customer ya 150 ama 100, utakuwa umepata pesa faida gani? Alafu wanatuongezea betri kutoka 215. Rais alisema betri inakuwa ni 174, wakaongeza mpaka 215, tukanyamaza. Mara hiyo tena ndio hiyo miezi miwili jesha bado. Wameenda betri ndio hiyo 300. Sasa hii ni kumaliza nini? Mkataba ya tulisaini sio hiyo. Bike haina nguvu ikifika kwenye mlima. Na hizi kazi ni kazi ya kungangania. Survival for the fittest. Wakati bike haina nguvu, wale wengine wetu wa petrol ambao hawajabadilisha hata wanatunganya customer. So hata tunakuwa hakuna kazi ambayo tunafanya. So na ile kikubwa ambayo inatuumiza ni kuwa kwa nini swapping iweze kubadilika kwa ndani ya miezi miwili tu. Mkidhubutu kupandisha bei kwa shilingi 1 ama 2, tunasema hivi, hizo pikipiki muangalie mahali mtapeleka. If you compare those prices versus any vehicle that is using fuel, that's a two-wheeler, you'll find that we are 50% more affordable than someone riding a two-wheeler in Kenya. And if you even compare us with any EV in Kenya, we are still about close to 20% more affordable. It's not that they are too weak, it's because
because of the sensitivity of batteries, especially on the compartment. It's not that they're weak. Nyakorom gajwang dakika en prario tok sa biro marudu chieng pod wan gi mathoth kotenre kod weche manyien mabende waikoni chenro mar Migago kapo kaka yo matin aseme moko kuom ote mabende aneno kanyo Fibio lielo iwacho neno Ramogi Tv yo makare iwacho ni Migago ler iworo wach mano mar nek magobila mane county Masiaya Lakwena iwacho neno chenro makare kintiere rodi kopany bende penjo mipenjo ni koro obila mabende natero penj to kori nego nango yawa Lucas Apondi mena neni wacho ni good afternoon ineno chenro mano mar Migago achiel kachiel kintiere gwenge magawendo e county ma Migori ote machielo masomo mabende mano mar awiti jarodi iwacho ni Sharon erokamano ahinya kuom kelo weche manyien e yonero makare Migago chopo ni e yo makare Rafiki Wodli Gala Kabiero iwacho ni timo mos kuom tema maganjao mabende no timne obila magegwenge magalego Nyakorom gajwang ina mar mono miaka yo matina ka onaduoge okang mar ariyo poda ikoni mathoth kod kuku margi e weche mago manyien You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni au matako hivyo nasi? 100. Unapanga kufanya nini hivyo? Ninapanga kufanya biashara at least nipate. Ni biz gani unafanya nasi? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Ochopo samakoro Ramogi TV yango hike marario yamo Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa Tarika chiel mara pargario Koro wachwake tomana mabercho The Garden Bondo John Junior kachiel kod Ramogi TV wakelo no budho mara tipo kowuok e dala mar Bondo kamiluongo ni The Gardens Ramogi TV happy birthday kete manaka Kod BV Band biro chwako budho nyaka che Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie Mae Kikbai The Garden Bondo Kapio Junction Samachon Ma echenro makelo ni danji malie Kik od belo bai Wakelo ni be Angomiri Mae chenro makelo ni duond ya wuoto nagi Apuro puoth ngima, apuro puoth poultry bende apidho kodhi duond mine nyalo kod ohala Muchako ohala nikech nane no ochako gino gi bimbo mbak ndalo wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo gi gibedi gi luoro kod Stella Brenda Lynn Ramogi kod DJ Kolo wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo mane Ramogi TV Royal Wan kod mabati marang'iny mare ni malo otegno nengone yot kendo gore piny yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita Roman tile gi siling 621 kuom mita stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado kido mag light gauge steel trusses manengone sani waketo maromre koda bap tado mag timba mag gedo funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street apaya ma Paul Mboya Road gochien 022 838 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72 Wekelea na shabiki kaende Uko fiti? Niko bie. Unasikiaje? Fiti sana. Kabisa. Nimebambika mbaya.
Jina ni Aaron Mongai Modhoni. Mimi naishi Mlango, nafanya kazi ya gas. Ulijuaje kuhusu Shabiki? TV. Ulicheki tu kwa Mbulu? Ni watu wakikula nikashinda kweli watu wanakula. Mbona mimi nisikule? Ulipigiwa simu ukiwa wapi? Nilikuwa tu kwa job. Nilikuwa nimebambika Mbarani nilishinda niambie nani. Umetry mara ngapi? Nimetry mara kadhaa. Hii wiki ndo nimetry mara 3, moja ikaingiana. Nilicheza na Autopic. Niliwekela KJP kwa 29063. Okay. Hii pesa hii wananibai kama Honda hivi. Oya, kitu ni real. Kaende. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nyakoro mgajuang dakika ni prario koda uchiel toksa biro marudu chieng machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Kamiti manono weche magarita e od bura mamalo olimo kaunti ma Turkana mar nono chal mar arita mag gwenge ma Turkana East, Turkana South kod Turkana West mosebedo kod nok mar arita. Kamiti no kotelnegi kod jalup jakom mochung' ne weche magarita e od bura mano Raso Dido Ali mabende nje od bura Masaku timo limbe mar ndala ariyo Turkana tok lipode mathoth ewi monj mag kuo mag jamni. Dido wacho ni thoth jodak mawuok e gwengego koro ok ter nyithindi skul nikech nok mar arita. Gavana ma Turkana Jeremiah Lomorkurai ochiwo siem mager ne jodak motudore kod kuo mag jamni kowacho ni ibiro makgi machiegni ni. Sisi tuko na urafiki na Pokoti wetu, tumeishi miaka 10 kwa amani. Na tunataka wale Pokoti wameishi na kwa amani. Kwa hivyo mtu yoyote katika Turkana County ambaye anaingilia vita ya wizi na kuteka advantage ya conflict na kuanza kuiba mali ya watu, sisi wengine hatutakuwa na wewe. Tumekuwa na mzozo na wenzetu majirani wetu wa West Pokot kwa mpaka hapa ya Locherelim, lakini tukakuja viongozi wetu wakakuja kusuluhisha hiyo mambo na tuko na amani sahizi. Sahizi tunaishi na wandugu wetu Mapokot kwa njia ya amani na pia tunashirikiana katika hali ya kufanya biashara. The issue of insecurity, although it cannot be completely eliminated, it can be managed so that children are able to go back to school. The pastoralist communities are able to look after their livestock and go about their business without much interruption by roaming gunmen and bandits who have made life extremely difficult for the people around here. Malo jotelo 200 e riwruoge mag jopur mag kahawa e kaunti ma Nandi oyudo puonj kotenore gi yore mag bero pur mar kahawa e pachoka. Puonj ma kamano manotim gi riwruoge moko mag piny owacho nobagi e boma ma Kapsabet ma bende gino ni biro konyo e medo yuto mag jopur mag kahawa e gwengego. Ka jotelo go kwayo jopur mar mondo mioti gi yore manyasani e bero pur mar kahawa kendo girit kungo mag gi riwruoge gi. Advisor has a problem. You cannot go and look for some. How many are they? We are going to use and put in place the skills that we have learned from this training, especially on the strategic plan development, the business plan development, and the entire leadership, so that we improve on the governance of our coffee sector. So in bringing those resources together, we can mobilize from our members and we bring those finances and resources together so that we can open up our entrepreneurship. We make our cooperative a business venturing. We have that opportunity to venture into business. Key issues that the program wanted to address was the way they keep the records, the way they prepare those financial statements, and also how to automate records, because we've noted that the cooperative societies are still not yet bankable, although the accessing financial support or financial inclusion is there, but there's need to make them better societies.
Ne korom jongo pogre gi mana tiri nyaka weche manyien matimore gi sani kama bende Ogai mar Azimio Raila Odinga bende gi sani loso mano e kar jot mar Ramogi Odinga Foundation mano kotenre kod orak ma bende piny owacho ma pacho kae nochwe kokgi mano kod pinje mamoko mano mar oro mafuta e pacho ka ma bende gi dhongere dendo ni G2G government deal. Waunja naka koloso gi sani yetu shima lakini hawakukubali yale alikuwa nasema. Wanachukua nasema uongo. Haitakikani mtu ambaye anajiita rais awe kila mara akitoka na simamo namna hii anasema uongo. Sema ukweli. Ukweli haiozi. Na ukweli kidhihiri uongo ujitenga. Nikujibu. Shukran. Ne korom ga jongwa goni Musa hinya kalure kod ng'ikruok mar duol makamano kata kamano Ogai mar Azimio Raila Odinga twak gi jofwambo kotenre kod orak ma bende piny owacho nochwe koke mano mar oro modhi e pacho ka. Wantiere gi jafwambo marwa Eric Owenga e romo makamano biro bedo kwa tudre kode kapok watieko weche magwa manyien mag Migago. Kopogre gi mano luoro nitiere ni jopuonjre matimo somo mag lony manyasani nyalo koso yudo tije e pacho ka kalure gi lwasi marach mar ohala e pacho ka. Jolonyo sekta ni koni kata bed ni nitiere lokruok maduong' kendo sani jopuonjre masomo lony mabende somo lony manyasani medore ahinya to manyiri kata kamano tije mathoth ne yudo wuok mana e pinje maoko ka Kenya to dong' nono. Judith Omondi kod ler mathoth. Higa ka higa kuonde tiegruok mathoth ahinya to mag tije lwedo sidho simbo ne jopuonjre ma osomo lony manyasani okenge ma opogore. Magi kama oting'o lony mar computer IT, midusa korka lony manyasani ma dhongere dendo ni software engineering, kod coding e kinde mamoko. Nyaka sani kwan mar jopuonjre mariwore mar timo somogi medore ahinya to jopuonjre manyiri ka thothgi to gin ma osesomo nyaka e rang'iny mar degree mamoko kendo yaro mana sombgi. I had a degree in international relations and psychology, so it's quite a different field for me to come to this side. It's all in the head. And what you put your mind to, you can always do it. If you say you can't, you're right. If you say you can, you're also right. There has been a definite increase, which is fantastic. I think it also shows technical mentors. So we have an increase in the lady technical mentors that we have, or female technical mentors that we have, that has gone ahead to give courage to female students. Penjo en ni ang'o ma omiyo ji yaro sombgi ka ochomo lony manyasani. Adiera ma jolony yango en ni tije nokie pacho ka, kendo thoth jopuonjre matieko sombgi manyo tije e pinje mag joagunda ka thothgi mawuokie Afrika to gin jo Kenya. Gilero ni poni piny owacho nindo e itgi kendo ok omanyo yore mag chiwo tije ne rowere, Kenya biro wito wiye maliw mar rowere man kod rieko kod lony. There has been a definite shift of our graduates looking for opportunities outside the country just because of how small the job space has become within the country. Organizations outside the country are willing to pay a bit better than organizations within the country. So there was a big challenge with getting developers within the country because there was, that whole competition of getting developers and they were shifting from one organization to another, but that has actually really slowed down. Maduong' magilero en ni lwasi mar ohala ok berie pacho ka, miyo jo ohala manyalo gombo keto ohala margi e Kenya mondo ndik jolony nok kendo yiero ndikogi mana ka gidar kendo gidhi e pinjegi. Maybe the one thing that we need to do is to consistently create more opportunities for businesses to thrive, because if the environment for businesses to thrive, the environment for businesses to work in is actually doing a better job, a good job, then we have more developers coming into the businesses, right? So if the economy is doing well, businesses are thriving, then we'll have more job opportunities, that is for sure. E kinde ma piny Kenya medo dhiro somo mag lony manyasani, ahinya to e kit somo manyien mar CBC, riwruoge mathoth osewuok oko mar siro jopuonjre mondo tim tiegruok e lony manyasani, lony magikone to konyo mana pinje maoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Tokwuok e apisi kaka jatend migao mochung' ne weche mag pur e piny owacho mar gavana machon ma Homa Bay Cyprian Awiti. Aguko Juma koro donje chenro mar pur gi pith e yor ohala, mowacho ni oseloko ngimane. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich
ne otimo limbe e pare kendo losonwa report e wi kit pur mopogore masani otimo kendo ma ochiwo jip ne jopiny mamoko mar mondo mi odonjie. Wawinjana. Bang' wuok e apisi mane obedo kuom higni 5 kaka jatend migawo mochune pur pith jamni kod chenro mag lupo e sirikand gavana machon ma Homa Bay Cyprian Awete mane en jatend migawo Waguko Juma koro keto tekone te e chenro mar pur kod pith e yor ohala ma bende otime e yo malach. Ne watimo limbe e puothene manitie gweng' mabedie Lambwe Wuode ka chud bura ma Suba North kama osebedo ka otime kit pur kod kothe ma opogore, olembe ma opogore, jamni kaachiel kod kit le mamoko ma bende pidhe mier kendo osebedo ka otuomo pesa chenro mar pur kod pith ma otimo. An gi almost gimoro amora ma jaluo nyalo gombo bedo. An gi bando uneno, an gi kal, an gi oganda, an gi njugu. Kia e mano to an gi dhok, an gi diek, an gi rombe, an gi gwen, an gi awendo, an gi mbata. But the main crop ma an go this season en bando. Apidho bando cool 34 acres. To 24 to segike near maturity level. Mi neno gin bando makro duoko wino. Ma ok I expect any weather disaster manyalo ketho sani. So why expect kasa kero mo to biro nwango ke maber. An gi bando mapod ni piny bende ma some 11 acres. Oganda an gi 7 acres mosechako lokore purple. Makani en chieng' rieny to in 3 weeks akayo. So my expected harvest ka gik moko dhi as they are bando I expect ni okadhi yudo less than $600 bare minimum kama gisegi chope sani. Oganda wanyalo hit between $40 and $50. Njugu nikech atimo 3 acres kaito na tiyo gi the traditional method mitielo chuny njugu cha. Karacha inya we will net some $10 mag njugu. Ma en achiel kuom puothene madongo ma otime kit pith mar olembe ma opogore kendo machunga en achiel kuom olembe ma opidhe okang' mamalo kendo ni kod nyak maduong' e kind olembe mamoko. To gimoro nitie ka ma wik manyokalo ni chiemo ne wan ka gosiepna moro jiranda iluongo ni Kaleboto. To we were just joking watimo some video shooting e puodho tie machunga moro kanyo. Taore wall mar welfare malambwe. Ma jaurga kamano. Kiwinjo ji magona simu kaendi. Gin ji madongo ji te penjo man to kodhino ni kanyi to bigi gadier. Kina harvest machunga. Kiny. And specifically tielo mineno mo the viral ni. En ka kinya harvest kina cover kendo gi video. Mondo wakwan ni to be ogolo 1,000 mana wacho cha or less or more. Paisan gi rabolo ineno avocado dhi miyudo ka nitie maolo nitie mochiek. Besides machunga. Tij pur kod pith masani koro kete maino mare owacho ni osemiye yuto maduong' kendo oloko ngimane ka opim kod osara mane oyudo e ofise mopogore ma osetiye. Tije asebedo katimo tije madongo nikech of course asomo and ne wasomo chon kapod joma ne nyalo kalo penje level man wakale benetin. And tije masetiyo go osemiya reasonable income. To comfort ma koro an godo sani en ni pod achiew sa 12 kaka nja chiew ndalo cha. Tawuotha dhi ang'iyo puothena kuonde ma ji tiego. Then nitiere crops ma piny luo ka because of our weather. Maritan margi is too early. Sunflower is a 65-day crop. Makipo 75 tisause. Bando, most of our crops are 90 days. So in 3 months, kitimo 20 acres mar bando, tinwango you are 500 bags. Then you are talking of 5 million. Karachi. So 5 million kati cham Sara cannot translate to 3 months salary. So onge odiching ma ching tuch mapodhi. Mok pesa donje rangayaka. It doesn't matter how much. To nitie seasons ma pesa donjo kama dongo. Wadhi kodi store ineno bando man ge store. About $150. I'm happy, I'm reluctant, I'm not selling soon. Abiro uso kan nengo chopo seche ka. And okabi uso ne okaus ga normally ne big vendors. Ni ngato biro gi lori to tingo dhego. No. Jogo ngo gichamango. Waguko Juma wacho ni piny luo ni kod teko mar golo chiemo manyalo pidho oganda mathoth ma usi e counties mamoko to mana ka omi jopur sir ma otegno kaluwore kod chenro mag pur ma gitimo. Jaluo dwa duogo lo ka and giduogo gi somo moro mamalo giduogo ka gin gi pesa matin e lwetgi magi nyalo chakogo and given support mochom gi achoma ter mondo gi encouragement ma ji weringe siasa mondi matin ma ji duogo pur ka in just 2 years we will be unmovable
Ke jaluoka nigi chiemo tinge ng'eyo kak ma ok nyise gi onge gi kone. Tambe mane level matemo dhire gweng'wa ka. Apa ne neno style ma ji puro go. I was taking time inche we gi ji ne gine jomoko ba miyo kodhi. Kodhi mang'iew hybrid. Mamara mang'iew. Ero ka mine moko ipogo mfuka achiel ipogo ni ji ariyo. To kidhi ng'iyo kuonde mag komego, there's a big difference between kodhi mana miyogi gi mag gi mane gintiere godo makienyeji. So pur ber, pur nigi good income, pur miyi a lot of exercise, kata omi nindo comfortably. Ma kata ka guk gi oko to kiluora nyen to magisedonjo no bin signature mo manya goyo kamba kacha mukelo magi. Aguko wacho ni sani onge kod paro mora mora madhi yudo tich ofise mag sirikal kendo sani koro pur kod pith e yor ohala ma sani koro timo ema koro kete teko nete. Adongi only 2 months tachopo 60 years. So technically ngeni energy be koro dok piny. Nyithinda be koro manyo tich offices oko. Koro just imagine koro wuok adhi golam tidonjo office to nyathini biro mogo kowuok e the same office kati wuok to nyathini bende bedonjo same office. It doesn't make sense. So ana setiyo igni masetiyo gote and gi results ma I'm proud of tire kunde be mana failure. I always like giving opportunities to young people. Nikech ambe ne ji omi opportunity. Kunde mana tiye gote ne tire old people mana weyo. Koro kwadonje. To age oseromo. Umera kata neno makipade na oseromo. I would be happier to see another young person take over. I'm not looking for a job. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoro mgajong manodo ko jipo makare kanyo mabendo sumnwa kanyo gi Aguko Juma kotenre kod weche mag pur kod pith. Gisani yena mar mondo miaka yo matin kadugo aduogi mathoth. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to tie kunde moko bende japiny mano golo no mondo kembe gi iki nisani koro kembe go iki igo usi maduonde japiny okubinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek sa adek otieno kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuak gijo thumbe nyakura magojan kamora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vike wukich tichario tichadek tichangwe tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kanto to tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea.
Then nikaenda league kwa league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Ikiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu colleague kwa kazi until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Ne korom juang machiegni kendo kang machielo wadhi nyime gi weche manyien mag Migago. Moko kuom jotelo manyandarwa ok mor kod paro mar chuogo lemo mar jalupo gai mar UDA mar mondo mi obed adek. Jotelo go wacho ni okang makamano nyalo nyayo yuarruok e UDA. Jaod bura mandaragwa George Gashagwa, gavana manyandarwa Laktar Kiarie Badilisha kod Senator John Kinywa wacho ni gin giikore mar bedo e tok Rigathi Gachagua kaka jalupo gai mar UDA. Ne giloso e gwenge mago mag Gwakungu. Asante sana Leverett, tupigie Leverett Maina na gavana wetu hapa siku hii ya leo. Tunashukuru sana Mheshimiwa awe MP George Gavana wetu ndio alikawaje. Tumesema ya kwamba sisi watu ya Mount Kenya na Kenya mzima tulienda Kasarani na tukachagua party leader wetu wa chama cha UDA. Na siku hiyo tulichagua deputy party leader wa chama chetu. Kwa hivyo viti viwili hivyo mambo yake tulimaliza. Hatutaki watu wakuje waseme hata wao ni wadogo wa chama wako nyuma ya president wakiwa waine. Tunajua yule mdogo wa president ni moja tu. Hao wengine wachukue hizo viti zingine waachane na hiyo ya deputy party leader. Riwruok mar African Women Educationalists kata FAWE bade mapacho kochako chenro mar pogo buge matindo machiwo puonje ewi midhiero mar rawere matindo kadho e kaunti ma Siaya. Apisa ma FAWE Victor Odhiambo wacho ni bugno geto chiwo puonje ewi ngima mag rawerego. Puonjno oting'o kendo bedo gi tudruok gi jowetegi ahinya te kind chwech mopogore opogore e kinde magidongo mar mondo mi gikwep midhiero ma jathoro juko rawere e kinde magidongo. Odhiambo wacho ni riwruogno biro bedo katiyo kanyakla gi migawo mar thieth kod somo mar neno ni bugegi otigodo e yo makare. Nowuoyo e boma ma Siaya kama ne gitaye chenro mago mag pogo bugego. Chenro migeno ni biro thiro iye ma ohiu kod gamo tuo mar ayaki e kind rawere. Kawuono wantie kae mondo wachiw buk molos ne rowerni matindo ma dho ngere waluongo ni adolescents. Bugni en buk ma ibiro tigo gi jogo ma konyo nyithindo matindo kuom miyogi jipo e osiptende. To kendo bugni en buk maber mibiro tigo gi jopuonje e sikundewa ma pacho kae ma junior secondary school to gi senior secondary school. Bugni en buk moting'o weche te manyalo konyo nyithindo matindo ma kata waluongo ni adolescents kuom ng'eyo weche mag reproductive health, things to do with gik machalo mental health, drug abuse and sexual reproductive health. En buk moting'o weche te manyalo guide nyathi matin. That we have noted quite a number of our children are dropping out of school due to mainly sexual-related issues like pregnancy and other issues like involving themselves in drugs and such other matters. So with the guide, we hope that the children will be guided in such a way that they are able to understand these barriers that may make them not achieve their goals in life. Ne korom gajonga pod mano weche matimore kaunti ma Siaya eni kaunti ma Siaya osendiko lokruok maduong' e yore mag rito ler ka kwan chope mosekunye kaunti no bende koro dhi malo nyaka tamalo 92. Kaluwore gi director mar weche thieth e kaunti ma Siaya Kennedy Orwenjo, kaunti no sani na chiel kuom kaunti motelo weche ler e pacho ka.
Orwenjo wacho ni kata kamano yuago nok mar chope e moko kuom gwenge ma pachoka kathoth oganda pod losore e pewe kod bunge. Nowuoyo nyasi yango chieng' kunyo chope e piny mangima e dho wath ma wich luma mantiere sub county ma Bondo, kama nomedo ni jiwo oganda mar mondo mi okuny chope. Notene gi MCA ma ward ma South kwa Eunice Ndolo kod apisa mar county ma Siaya Vincent Kanyango mabende chiwo oganda paro ne oganda maonge chope miechgi mar mondo mi onene gi gero chope. Ne korom gajwang' sud machiegni mar mondo mi weche motenre kod tuke. Gonde adek kowuok kuom jatugo Lee Nomanda, Ferran Torres gi Lucio Violi nokonyo tim mar Spain loyo Georgia gonde adek kuom achiel e tuke adhula mar manyo tiko mar tugo tuke mag Euro.